Amen. Wan ka Nyasacho wasebiro mondo mi iwenwa wan kae. Nyasacho wasebiro mondo mi iyaw chunywa bende odiochieng' ma kawuono. Wer mamit mabende wer kod nyadende Lilian Otieno. Atemo mana medo weche mamoko kanyo mabende wadwani mondo watwage odiochieng' ma kawuono kata seche mabende wantiere kae. Wan ka Nyasaye, wan kae warito mondo mi iyaw chunywa ne weche mopogore opogore mabende samoro pongo chunywa mabende monowa bedo machiegni kod Nyasaye. Dong mano bing'eyo brother Bernard. Yes. Ni wanyalo tingo weche mang'eny e chunywa mamono kata wabed kod yawruok moro thuolo ma bende wan godo kod Nyasaye. Koro mane twak ma bende wadwa bedo godo ka odiochieng' ma kawuono kata seche ma bende wan godo ni ne wawacho ni nyalo ywa tol, ne wacho ni nyalo loso kodwa kata kokalo kuom ote machuok. Yes. Wadwa ni wasomo machuok kaito wabro lamo kapok wachako. Aya, Mathayo madonga 18 matindo 21 nyaka 22 wacho kamae. Bang'e Petro nobiro ir Yesu mopenje ni, Ruoth, owadwa dikethna nyadidi kapod aweyone aweya. Owadwa dikethna nyadidi kapod aweyone aweya. Dawene nyaka ndalo 7 koso. Kare 22 wacho kama. To Yesu nodwoke ni, Ooyo, ok awachonu ni mondo iwene kuom ndalo 7, to nyaka iwene kuom ndalo 70 nyadibiriyo. Brother Bernard, iwinjo mano? Yes. Ok awachonu mondo ni wene kuom ndalo 7, to nyaka iwene kuom ndalo 70, 70 times 7. Yes. Ndalo 70 nyadibiriyo. Manyiso ni kata kichako ni kore dwago kwano kaka kwano to samoro ok nyal gore. En yani kiwacho ni kata koro wagaga kikwano koro ni 70 times 7 for 90. Ok ibro kwano nyaka tichadi ni aweni maromo kama moseromo 490 ama past. Manyiso ni onego bed ni waweyo ne ng'ato kinde ka kinde, ndalo ka ndalo mokalo kata kwana. Nikech ruodhwa weyonwa moloyo. Kech ng'ama nyalo koso ni that number of times. Bende mano be jakosa. Mano be jamakosa ndi. Which it's impossible. Kene gima Yesu natemo wacho kanyo ni onge limit. Kata onge limitation mar the number of times. Monegi wene ng'ato. Kamano. Now, mano e kama biro kelo wa e kama ichako go mane wapenjo ni. How easy is it? Yes. Uyot manade mondo iwene ng'ato richo ni kata mana mara 70 mara 7 na jadwen na winjo ko wer mara 70 mara 7 ni mara ngapi amenikosea nitamsamehe mara ngapi mana jo tena jo soprano donye mara 70 mara 7 mano muma. Yes. Kendo ok Paulo emo wuoyo ngene jomoko nyawacho ni Paulo to ne wuoya. Paulo kia Yesu emo wacho 70 times 7. Yes. Walam kapok wayawogi. Yes. Erokamano Nyasaye. Chunywa opaki, chunywa odendi. Wagoni erokamano kuom berni, erokamano kuom ng'wononi. Ruoth wasewinjo wachni mawuoyo kuom weyo richo. Ka wadwa chako twag ni Nyasaye, ibed kodwa kendo ng'wono mari mondo tawa miwa rieko mar wacho weche manyalo konyo chunywa. Kendo Ruoth kata jogo ma samoro nitie weche mosehinyo chunygi ma obedo odiochieng' ma gibiro yude konyruok kendo ma gibiro gole misike ma gisewuothogo kendo ma giseting'o e chunygi kuom ndalo mang'eny. Miwa teko mar weyo richo nikech wang'eyo ni ka ok wawene joma timonwa marach to in bende ok iniwenwa. Omiyo Ruoth wakwayi mondo imiwa teko mar weyo ne jogo ma timonwa marach kata ma osetimonwa marach e nying Yesu Kristo. Amen. Nyamolimo. Yes. Benitiere ng'ato moseting'o nie gimoro miwacho ni ma to kabiwene. Ma to kawe. Ng'ane ni to kawene. Nitie. Ok nyal koso. Ok nyal koso. Patan. Nitie. Kori ngeni sami wacho no, ema tema paro
ni of course okwawache ni en nga to notimre wen ema temo paro but nitie to be ok en ng'ata achiel boke aparo maybe ariyo kama ariyo kama to gikone to naweyo gikone to naweyo nikech seche go yano wang' mang'eny be ma kaka timra onge yo wang' ma kaka wachi ma koro kata ka kata ni akweya na winjo lit kabisa nikech aparo ni ng'ama notimo na kamani ne nochalo ng'ama ne hango na wach no hango na wach to koro hanga to nyola kawuono ka mae de poko ling matin ni to kinyacha ka winjo kendo no chako wacho moro to loso marache wiya kamoro to dhi akeno wache nade to timo koro abet penjra ni tango matimo ne yawa ango matimo to facing ngano be no tama to kni ase face kata nyaka kawuono mano tadier poka adise ni wach na ni chwanya kata ni wuondore ni nyiero koda joga mana kaka iwacho no mana kaka iwacho poka face nyaka kama walose kodini pok na face to chunya to aparo ni kata ngato ne penja ni yawa kadina nin ande koro kanyer kata musok damos tawacho ni nawacho ne ngano ni ok ni samoro anyiero ni koro ni chunyo yangre pod alamo ga Nyasaye about it but ang'eyo ni nagolo gine chunya mondo koro nabed thuolo kian mondo awach ni Nyasaye kama chopeni gi kama koro isechopani nyaka to koro agol gine chunya mondo imed suda mbele but pok wadhi wabet piny na wacho ne kama nikech en bong'eyo gimomiyo notimo kamano finally nigole chunya nagolo gine chunya maradier nagole chunya kendo nomiya kwe mang'eny omiya kwe mang'eny nikech sasa mana neno ng'ano during that time nawinjo ka boil achemka kombo de wacho mar decho kanyo I know the feeling kama but nalama about nasika lama about Nyasaye konya mondo kata ka romo kode to kik awinj gimoro ma to Nyasaye no konya about it to nagole to agone Nyasaye rokamano it's normal nitie simo moro kapok iwacho marini nitie simo moro pak ruoth opaki Yesu ahinya nyarko gitmo idhi nade adhi maber mama warwaki e chenro mar Injili Kalo inyalo fundorinwa mondo koro igoye kodwa mbaka matin erokamano mosna ben baneno kang'iya akaw mos erokamano an Julius Gibore kowuok Migori yani an ma okwongo goche asebedo kodu ka nyaka nochaki nyaka sama koro ineno romo saa 5 no erokamano awinjo puonj maber mokonyo chunya mar ariyo weyo richo ne momiyo agocho mana kaka kanyarko kitmo owacho ni nitie ng'ama nosechwanye nyadiriyo kata nyadidek an be nitie ng'ama nyocha ochwanya e dwe mar 6 mohanga gi kaka winjo nyako kit ma owuoyo no mano moke chunya sawa to kawuono ka winjo Injili mwagike paro no na nyaka wache kan to nowani kik waluong nying ng'ato ng'ato e dwe mar 6 ka nyathine notho mirwa nomako Julius ma jahiga 67 ne juok to e kinde na tema baba notho e Kristo mama otho e Kristo e kit ngimana te pok nadhi ajuoga ma ne kaka ajuoga tiyo ne ji to kanyo gike dwe mar 6 kaka nyathi moro otho e anyuonda ka ne oluonga ajuok ma pok nadwaro ayudo mirwa koro napenjo ni e chunye wuon tawinjo ka ajawene ga jirichone nikech jonyuolna ne jo Kristo to ma otama weyo asebedo ma dhi nyaka ka chief ma nonyocha naningo adhi e kot wuoda maduong' nonyo dhi e kot to nakwero nyathino ni an moluonga in koro dembe ademba wago mbaka gi jonyuolna madongo ma pod aneno jonyuol nokwera ni aweyo weche mag kot nikech wan anyuola to gi kanyo nyaka sani
ka buok kata winto yuna ka chunya buok ka buok ente juoge ni iluonga ni atimora nade gi ka 60 gi wiye. Koro kuom mano osechanda to awinjo gimupuonje e redio Ramogi. An redio na Ramogi abede kama Jumapil ka Jumapil kenda chakre tiende nyaka gik mutieki. Ng'ani nyathine maduong' manokuongo luonga juok. Kae to min gi bikoro luonga juok ma nyatin japok luonga nyadi biriyo donge. Min gi pok luonga nyadi biriyo to mubu Nyasaye winjo kowacho ni wene gi nyadi 70. Nyadi biriyo. Koro an kwayo mana Ruoth Nyasaye mulamo kanyo ulamo ne ji kar kaka an ulamo ne jomodong kaka jomamoko mondo Nyasaye omigi ng'eyo. Nagombo wenegi to kaka adwaro weyo negi nikech gin giwegi to po giringo gibiro kuoma. Gin po giringo gibiro ira ma ginang'o ne gikosona. Pinya to nikech kaka ng'at me jonyuol notho e Kristo e Kristo. Nagombo weyo negi. To giluor ma kata kuma antiere ok gibirie. Napenjo Ben kaachiel gi nyako kit mondo mata tim nade miya paro mondo awenegi chunyi wuon tagombo wene kabisa nikech wai nikech tho gi richo mar ng'ate chunyi to kinine paradise. Wene gi kabisa mondo kupo ni nitiere duoko mar Ruoth Nyasaye me polo me yidhi chame ngima. Abia cham ngima mane gimna chanda nyako kitmo. Erokamano. Erokamano yema. Mwalimu. Awinjo. En wach matek to nitiere kamochopo kanyo ma bende owacho ni ogombo awinjo kamano bedo na malit nikech igombo mondo iwene ng'ata adier mondo igol gine chunyi mondo chunyi oyangre to jogo wuon ng'amo ng'eyo notimo ni marach ni to pok obiro mondo kuai mondo koro kanyo be en penji aparo ni mano is one of the things mane wadwa wuoye kanyo ka no ka one of the things mane waketo kae ni be inyalo weyo ne ng'ato mapok obiro mokwai ng'uono ya to kanyo bende chak biro ni ad sami weyo ne ng'ato cha be inyawe ne ng'ato to forgive but you don't forget yani aweni lakini wach ni no to wiya ok owilgo koro an kipenja e mano kiweyo ne ng'ato richone okiwene for the sake of n okiwene for the benefit of n iweyone for the sake of in iwuon iweyone for your own good nikeche sama okiweyone ng'ato richone msigo cha ok ni kuome ng'amo timo ni marach msigo mani kuome onge in ma otimo ni marach ne in micha kiting'o msigo that is the unfortunate thing about gini in motimo ni marach in mochwanye ni in micha kiting'o msigo nikeche to samoro be okone kata no chwanyi be kata samoro ng'e ni chwanyi ba to kumone nindo ine machunyi buok kaka koro wadwa ni wacho ni chunye buok no iwinjo ento chunye ok buogi kendo nyachime chima mabe ok odhi opar kata ni ya timo marach aluongo wadwa ni jajuok kendo samoro samu chimo no koko dogo pari koka appetite ni biro maber koni jajuoge ni koko medo kata thiano so sami weyo ne ng'ato it is for your own sake for your own good itime nikech in iwuon koro katime nikech an awuon it doesn't matter ni roda poko kwa yangu an adwa ni monda bed sawa adwaro monda bed sen pacha oduog kare chunya obed kare koro kata poki kwa yanguono to ana se papa se chunya kata se ngade chunya ne adwa weni tabro weni yawe yama kata impoki penja kata poki kwaya kata poki biri wuoyo koda ka chieng'muru chunyi oyelore ni biro sawa but kata ka okibiro to anto na se weyoni ma se golo wachno e chunya koro ikuonge ng'ade chunya ni adwa weyone namba 2 kikiriti ni mondo biri kech in mi inyori sama pod irito no pod ikano wachno e chunya pod oketi gi paro mang'eny anang'o miyo ng'ane onena kama ang'o miyo ng'ane yango na wacha ang'o miyo ng'ane timo nama so it is not for the sake of ng'atno it is for your own sake en ne in iwuon koro kaw gino igolo oko mar chunyi kamano iwinjo mondo ibed sawa nikech gik moting'e chunywago ema kelonwa pressure ema kelonwa ulcers ema kelonwa kiakial yani gik mang'eny
mabe ok beyo. Yes. To koro brother Bernard kaka in mana kaka iwacho no in iwuon isebedo gi experience machalo kamano ma ng'ato otimo ni gimoro marach to in be no pok obiro kata no obiro mokwayi ng'uono kata no biro mokwayi ng'uono to ni ng'uono ne to ne timo nade kata no ka uthulo ma romo nade. Now not gima kamano no timore na Mara was different ok nikia kata hango watch. Yes. But okay negin I think aparo ne awach ariyo maparo ma very fresh. Yes. They are less than 10 years old. About 8 years ago. Yes. Achiel ngato no wuoyo wacho weche moko maricho to ne ngama very close koda. Yes. Mane ok apar ni nyalo wacho weche machalo kamano kuoma and especially when I was not and period mane wan gi weche mang'eny kaka familia aparo ni that year okadwa wacho nikech samoro koro jomoko nyalo connect. Yes. But nitiere gik moko expect ni koro kaka in roda sani. Yes. Maybe ng'ato nyalo wacho kuomi tidhi winjo ni mano ng'ane mano wacho adier to kendo wacho publicly. So ne awinjo ka tekna mana wacho ni kata wuoyo ok na wuogo. Kata wuoyo ok na wuogo. Noko ka kata dweche ariyo. Igodo tita chunya ler ya. Noko ka in fact ok apar ka noka kata dwe. Yes. Noko ka kata dwe. Kendo jomoko emane koro konya mako wachno moloyo an mano chwanya. Koro gin ok giwuo kode tata wuoyo kode madhi ode machiegni. Jomoko makoro konyi mako wach to ng'ama gikonyo mako wach ni to noseweyo chunya no lendo. So to noko kwaya ng'wono nyaka kawuono higni 8 from 2018 to this is 2026 to relate maber kabisa kendo wa relate maber nyaka sani. Okay. Properly. Ifil ni onego beni koro kaku relate maber ne nikech kuduogo mu relate maber kiana nroda kuduogo nu relate maber to gima da gombi ni nitie gimoro monego wawachi mondo wasquare out. I think that is the right thing to do. Yes. But apparently for me naneno ni okay samoro emomiyo iwinjo ka wacho niya sami weyo ne ng'ato iweyo ni for your own good. Yes. En okapar kata ka oparo ni ang'eyo nikech okapar no ng'e kata ni na winjo gik mano wacho okia ya sipe okia ni nase find out apa nokia. Okay. Kora pa an chunya neno niya ka din ke chingene koro ma are different ngene ng'ama wuoyo kuomi wacho gika ong'e maber ni imbi ng'eyo nikech no wacho maybe kiwinjo ma no wacho in my absence. Okay. Kan kamoro adwa tho iwinjo owacho in my absence to adhi awinjo en to wan oweni no wuoyo in confidence anakia iwinjo koro aneno ni kadhi achaka yao Pandora's box no to bro bedo awkward. Okay. Iwinjo the situation will be awkward. The second one bende ne mana weche moko kendo ma kuondegi to ma kigi kanyo o maximo machielo. All right. Aya sani cha oyawre koso sani juriyo pok wariyo ayo pak ruoth. Hello opak ruoth nade ben riyo nade ariyo maber aya full ria ne inyiswa ni in ng'a in kanye kaito igoye kodwa mbaka. Nam nyamondewa. Awinjo kiwuoyo ng'uono ka ng'ato kaloni. Kamano. Ya, ng'uono to ber, to seche moko tek, ka an ng'ato nokalona chon 2014. Wakena ndoa. Wakena ndoa ya. So nodo hinyo chunya sana, ma bedo depressed, no hinyo chunya kabisa. Kagi manakale kaparo ni ogola ndoa gi nyathi ma nyamba dik. So seche go biri jani monda dukchi, ki mora dukchi nka so mama waseche ko dai doranga. Koro bini to nodo hinyo chunya to bende onge ngano neno ni no simo na mara kuwe
kale mondo biyo kwa yangono kata jo counseling mane tukona counseling kano temo wuoyo koda ni ati ni kangono ne kita kuyo bon mapeto no kawa time lakini na ngono ne gito onge ngano ka obulo mobiro moko yangono ni la chini ka gikano akali niweno Nasema tema ilmu koro kaka namedo chango mos nasema weyo negi ma sani nyalo yoni wanyalo romo gi jomoko to kanyo to onge anyalo romo kodgi anyalo romo kata gi madhain lona ma mose to seche moko to gino kudu kudu pacha ta romo kode to awinjo ka chunya lit but aneno ka nang'uono negi to chango to yot otek tena ni sawenegi lakini chunyi to pod late matin yani en gimoro machalo wendo e ngimana seche moko ka romo kodi aneno mana ka wawuoyo mos wanyalo wuoyo maber mwamosre mwagre to seche moko bende ka romo kodgi to wicho biro lima tawinjo ka an gi chuny lit moro to osekawo higni madhi 12 sani koro en mana ni yani akiani wacho ni ing'uono to wiyo ok wilgo mane modong' e ngimana yani nang'uono ne gi to wiye to pok owilgo mane maparo ni pod odong' e ngimani mar ni ng'uono to pok wiyo wil godo to ka ni ng'uono ne kata ni ng'uono negi nitiere kwe moro ma iwinjo ka nitiere ngimani kwe nitiere ngimana kendo sani ana sawa kabisa makata simu madhaino nyalo gona mamaki ma wawuo ma mose maber en mana nyaka ni wiche mapok owil lakini ng'uono to nang'uono machango amen mano ber manyiso ni kaka ni ng'uono no iwinjo ka in thuolo to bedo ni ng'uono ne gibe iwinjo ko okelo ni gik moko be ngimani mang'eny kabisa kendo miyo Nyasaye orita an thuolo nyalo timo gigena ka an thuolo gin jok mane ok adwa kata winjo wachgi kata mos nok adwa moso lakini tinde kata an anyalo go simu ma mosgi en mana ni koro wiche mapok owil ng'uono to nang'uono to mane gima nohinya an mane ng'ano chwanya kabisa nyaka ne nyuola erokamano mathoth ahinya apani oloso maber kendo owacho ni ng'uono to nong'uono to chunye mapod wiye ema otamre wil emomiyo samoro wich wil mapod otamre ne emomiyo samoro koromo kodgi kosemosogi to gino chako duogone to samoro be en sawa to gima omora godo ni owacho ni nitiere gik mabeyo mabende ng'uono ne jogo nokelo ne owinjo ken kod kwe owinjo ka ngimane dhi maber en thuolo kendo mano wagone Nyasaye erokamano kar wich wil kanyo be bedo matek mana kaka mbe nawacho maracha aparo ni ma wacho cha en achiel kende maparo ni maduong' ahinya mosekosna e ngimana weri gi moko masamoro matindo tindo ma ng'ato koso ni tu chako gine tu maduong' ahinya ngimana en mana wacho no but wich wil mana kaka embo wacho amba nyalo wacha ni ambe wiya pok owil by the way wiya pok owil but gimang'eyo ni mana kaka embo wacho agole chunya to kar lit kanyo ma samoro kora pogra kode matin nikech kar lit kanyo to tindo ka winje lit chon to na winjo lit to nagole chunya but lit moro pod na winjoga pod na winjoga ma samoro ka neno ng'ano tawacho ni yawa atim na taduga jandung ni sewene ya wiriga koro kanyo be Nyasaye mondo mi okonywa bathoth ahinya ni kwa seweyo to gol kuomwa litno nikech litno be ka nitie to pod nyalo nyuolo gik moko Nyasaye nyalo miyo ni Daudi nowacho ni ol pi mang'ich e chunya koro when that happens kata kama notimore to kata kiparo nikech ng'eni gigi te giduogo e chuny kamano koro chunyi ni emi wuoye gi Nyasaye to deal ni gi chunyi ma koro kata kaparo aromo kodi aparo to gi chunya wacho mana niya onge mago dhano mano kawaida mar dhano opak ruoth Hello. Yes, opak ruoth. Wawinji.
Wawuoyo gi ng'a? Wuoyo gi Adero. Ting'e dwondi matin. Yes. Edwina Adero. Adele. Adero. Edwina Adero. Okay. Aya. Goye kodwa mbaka matin. Thuolo in mari. Gima nochwanya madwa wuoyo. Wawinji gi mabor, ket simu machiegni kodi. Mama moro musiepna ne. Aparo ni gi koni. Ema producer nyalo konyowa matin. Mama moro musiepna. Yes. Aya. Wawinji koro. Mama moro musiepna nwachwanyrego. To mama no chwanya kabisa. To atemo na ng'wonne. Atemo na ng'wonne to ng'wonne otama. Na setemo ng'wonone to en owuon to ng'wonona to ko unyiso osiepena no ng'wonona to ko ng'wonona. Nikech ok obi okwaya ng'wono, owacho ni ji ni pod ohera. To natemo na ng'wone to ka ng'wonone, makano ogona simu chieng'ro nade madhawone. Koro naparo ni koro mondo wakethre chuth. To ne ok wakethre chuth. Bang'e no koro kone nyako moro mosiepna ni kata odawona moyane. To an pod ahera. Koro ng'wono no otama ng'wonone kanene. Otama ng'wonone akia kaka anyalo ng'wonone. Lakini ento wacho ni ji no ng'wonona. Kendo heri. To pok okwaya ng'wono. Mam, inyalo nyisowa Koro ng'wono ni. Weyone ng'ato tek. Mam, inyalo nyisowa Koro mana weyone otama. erokamano. Wagombo ng'eyo mana machuok ni ang'o manotimoni kata kiwachono mana matin. Ne nitiere kaka nyathina nonego dhi e tich. To ji nokona ni ok en ng'ama ber. To naseng'iyo kode to onge ng'ama ong'iyogo. Koro chieng' manopenja kikawo ji e lweny. Obiro e tich kuma watiye. Kaparo gima ne joko kona cha ni maendi nyako ni karo ko ng'ama ber. To kadire. Mano ne tarik 1. Tarik 2 openjo jogo be nadhi osiptal. Nwaluongre ni muke mwenza. To penjo ni muke mwenza nyiso ni adware to jogo yiene nie. To jogo chako penja ni nyedhi ta kone gini were uru koda. Koro nong'iyo gabire oda to kadho kodhi e cho. Chiemoro na penje ni ang'o momiyo in kibire oda kato odi mika idhi e chona. To bang'e nokona ni chona ne malera kone na pana. Ok inyal wuok e odi kacha tibiri dhi e choka. Iwuok kacha tidhi e choka. Ok adwa ni dhi e choka. Koro chieng'no ka nobiro ne en tarik 3. Na change. To kala joma ne wan ge to kwa ng'iyo TV to biro mosa. An emo mosa. To ji obet ta kone ni an koro ka jogo be koneno kosebet to chung' mo. Ta kone ni an adwa nindo iwacho nang'o. Anyocha adwa rito kinena kone na adek. Kara wabiro wuoyo to chung' odhi e cho to anyise ni kawuono kik idhi e chona. Na sikwiri ni ok adwa ni ayodi kacha tidhi e cho. To seche manodhi e chono, an gima anena nonego achike e nying Yesu. Koro achiki e nying Yesu. Awacho gi chunya na achiki e nying Yesu. Achiki. To gimoro kona ni wuothare nikech nitiere kama nitie mtunge to mbele mar cho. Koro kadhi kaluwe tawinjo kos oonjo pi matin e cho to ka ng'ama sugwa. Taduoga bet. An kaduoga bet amedo mana chike e nying Yesu. Koro koduogo akuro to kona nata kone ni biro mana dhi e cho. Ni ang'o miyo nyaka idhi e cho to dhi.
Bang'e koro kane igona simo, kaka obiro okinyi igona simo notesi olal. Notesa nikech mbona ID mar nyathi olal ka endi koro kwane ne negi. To makore kidhi ka ji to mama niemo biro ka koro nyoro kinyi ne ko biro gotieno to kinyi igona ni ID olal. Nadwar natim nang'o. Modhi kamano to do ka nyathini nosedhi nyaka Mozambique nonego bed ni dhi Java. Okete no olal gi kuro. Koro achako neno picha cha. Nikech kibiro ka nyathini emo penja. Koro kinyi ne nitie kama ne wadhi rado nikech watiyo kode kanyachiel. To kogona simo tang'ado go simo. Koro kama ji ochung' ma ji oriwo kama. En ochung' bathe koni, an achung' bathe kocha. To wang'ere ang'eya to ok wawuo. Koro kanyo wan kod ofis mar mbunge. Koro kanyo ane manomiya pesa na ting' mane dhi miji kuro. Koro kochopo sama oluonga ni mondo wadhi wamiji pita miya ji kochopo kar gi notakone nyako mane kama imigi ok amiye. Mondo ng'e ni koro akuom to ok ane koneno. Koro kochopo ka pogo pesa tanie jatelo pesa ni an asekawo mara pogi ni kuma dhi to luwa. Tachupa ja pikipiki tago ja pikipiki ni pa twende. Twende taringa mabiro. Koro kinyne warado kode tumota. Muke mweza habari ya asubuhi toka duoke. Muke mweza na kusalamia ok na duoke. Tuchung to penjo ni wani kuna nini? To neno siep na makata kifungune na okana chiele odaka ni kolal ubiro kao. Tabe mare na mara na kane on. To sama no onge manodhicha na dhiri mengi madhi akao kifunguna. To seche go na dhiri ata donjo kata akao kifungune no. Sami ochio wadi takone miterne. Sami ni ukondanda kone na ringa duogo. To kuna duogo. Koro chako wacho weche msasa nie jirani makama matuwa kode anaonge kode gi makosa. Koro ginyo ochanda nikech koro tatim kama to taslal na tim na yudi to lan to kone mama no erogalemo takone ni yawo. Ibe nyathini bitimo penj higa mokalo 2020 higa mokalo cha. Koro na bende nyathina ni onego ka to weche timre kama biwa lem. Koro mama no biro gotieno to walem. To duoko ne mama no wache nang'o. Nibiro lemo to unindo. To an sama uchako nindo tabiro lemo tieno. Ukinyi okabe nindo. Koro ineno ji ochako bare wachka. Koro wacho ni anta kone mama no ni anto kobi choma. To an koro asira mane an wadwa na goyo. Koro dhi adhiya kamano. Jalemo moro lemo na ne nyathi ma nyathi ofaulu. Koro bang'e pod aneno kodwa duogo ira. Koro kikawo basari anen kod CDF to adhi anyiso jogo ni abende apply. Uteke nani ka lakini kik nyako ni gona sima wacho ne jogo nyisi ni kiko gona sima na bia sawa. Basari ka uwo. Teno uwon. Ogocho na ndalo makoro wasewere kwa uwo. Koro apenje ni kwani wewe ni nani? So fulo na nyinge tata awe tikimna tiyo tabire tachako mana lwenyo kode. Yani na dao ne manyise gik manotimo na te kaka nodonji chona kila kitu. Mondo koro wawere. Yani koro ene lwenyo makoro. Adwa na kawe mondo agowe mundu gimirugi. To jikoro maka kona pana. Mama ni nyaka koro ado mondo koro ungeno jajuo. Yani gimane kuro jochung kama ngewa kona pana. Area ibu na saitani ende na. Saitani kama inaenda na moto, itaenda na ngumu. Basi kura nge ne wawere. Kendo kata wawere kamano. Kodoko ne mimi nampenda tu bado hivyo. Ulipenjo ni. Kodoko iko era sani moloyo kata kame poka ya nyecha eni kodoko. Eni moko ni jinyata hiyo inisumbui. Bado nampenda. Kura kiani mama wewe nani mafuda mako ne. Kiani ane akia ikindu adiano kangenga mwewe. Nikechikadu wana wene kane no picha ne chani. Uburu duogu ira kendo bro timo gimoro. Kura anto ka wewe. Wewe ne otama.
aparo ni lakini ji to nyiso ni en ohera. En oheri. Walosa kode kapok mama wuok, kapok ong'ado. Walosa kode. Yes, an aparo niya, situation mare ni ema koro situation nini ema kelo wach machielo mane wawacho niya, inyalo weyo ne ng'ato, but you don't have to chako bedo close kodgi. Tiende niya, ka ne wan osiepe tasefwenyo kiti, tang'eyo timbeni, tang'eyo gimisetimona. For my own sake, mondo an awuon abed sawa, mondo an awuon chunya ogonyre, mondo an awuon abed gi kwe mar chuny gi mar paro, aweyoni. Lakini okochono ni kaweyoni, to kanyocha in osiepna ma close, to koro pod nyaka bedo osiepni. Inyalo weyo ne ng'ato mama, to kiseweyone, to iyweyo. Iloga lweti miwacho ni osiep to nyocha wan osiepe, lakini kuom sani to awe ni tiende ni aonge kodi gi wach. Ka waromo wabiro wuoyo, wabiro mosore, to kik bioda, okabiyodi, unless ni en gima ochuno ni koro kaka ne wan e chama moro chieng' moro ji biro odi, nabigi ji. But closeness manyocha wan gocha, to koro rumo nikech ang'o, asefwenyo timbeni. Kamano. Lakini weyo taweyoni. Koro inyalo weyone, inyala weyone, migole e chunyi, milam Nyasaye mondo konyi, mondo igole e chunyi makata kiromo kode, to kiwinj gimoro. Mano Nyasaye nyalo timo. Onyalo olo pi mang'ich e chunyi. Lakini ng'ama kamano kasefwenyo nikeche, kasefwenyo roda ni in ng'ama nyalo kata nega. Abedo kodi osiep for what reason? Koro aweni aweya, lakini koro achori gi chien. Yasudi mabor koda. Koro inyala weyone. Kamano. To weyone oko chuno ni nyaka uchaku duogu bed sawa kaka ne un. Mano to oko chuno. Erokamano inya mama, kendo wagoni erokamano mathoth ahinya kuom yawo chunyi mondo iwach gima kamano. Nikech yawo chunyi, Nyasaye mondo miyi kwe. Kendo Nyasaye mondo mi otim ni dwaro ma chunyi, nikech ang'eyo ni dwaro ma chunyi ni igol wachno e chunyi, igombo mondo iwene. Nyasaye mondo otim ni dwaro ma chunyi, kendo Nyasaye mondo mi okonyi e wachno kabisa, mondo mi igol e chunyi, to konyi en process. Okonyi mos mondo igol e chunyi, mondo mi bed thuolo. Mana kaka brother Bernard osewacho, inyalo wene, to koro kikete machiegni kodi, nikech iwacho kanyo be ni iluor ni onyalo chako dogo tim gimoro ma nyalo kelo wach moro. Koro wene aweya, to koro closeness mancha kaka ne un machiegni, mane makoro iket kan. But Nyasaye mondo konyi mam, mondo mi wachno mondo wuoge chunyi, kendo mondo otim ni maber. Erokamano mathoth ahinya, Nyasaye ogwedhi. Erokamano. Aparo ni brother Bernard inyalo weyo ne ng'ato. To kiseweyo ne tichaki duoke e space ni. Kaito koro tieki chuth. Koro njawi nyowuoyo. Koro mano kelo wa gima ne wawacho ni ya. Wacho ni dongo pod obro wena, to chako kelo moro makoro tek mok inyal. Inyalo wene ng'ato, to kisewene tiwacho ni ya bwana. In to nyocha in osiepna. Lakini koro sani okwan osiepe. Aonge kodi gi wach, lakini ok adwari buta. Kech asefwenyi ng'ama rach, inyanega. Inyanega, ok idwar na ber. Kech ng'ama timo ni gima chalo kamano, ing'eni ng'ama ok dwar progress mari, mano ng'ama ok nyal dhi wacho kamoro noeri, ok oeri. Koro inyalo wene aweya, to osudi. Asonge akiendanga. Aparo ni waloso maber. To aneno Janet Amimo. Janet Amimo wacho ni inyalo wene ng'ato, to koro kobed machiegni kodi, mana gimi wacho no. Wacho ni you can forgive someone for your own peace. Embolan kanyo maber, to keep distance. To owacho kanyo ni setting boundaries. Mano Janet Amimo wacho. Ndiko na points kanyo kadha. Kiseweyo to koro ing'eyo ni set boundaries. Ang'eyo ni kama nyicha chope kodi. Kama nyicha wago kodi nitie moko ma koro kanyal. Nikech ang'eyo ni nyalo koro ting'o koro idhi tie kago e ground. Nitie joma koro ing'eyo ni kaseweyo ne. To ka en ng'ama nyocha nyalo access sitting room, koro access veranda. Ka nyocha nyalo chope bedroom, koro chope sitting room. Ka nyocha nyalo donje jikon, koro wuok kode tie achiel. Nitie moko makata tie gate kiki don't allow. Yes. Okomar ne e gate kiwinjo ni mano ng'ane, mano min ng'ane, kono rita do gate kanya biro.
Kech onyalo sama pod ogine kani onya pidho na gimoro obiro somi mano tadier so we have to be careful moma wacho ni beduru mariek ka nyithi thuol bedu mariek ka nyithi thuol isenge maber ni mama ni ok dwar ne nyithinda ber iweyo mondo biye dala ni modo nyaka bedroom otimang we refuse obiro pidho chunje Nyasaye mondo konywa aparo ni wapuonjore Nyasaye mondo konywa kendo wapuonjore maber ahinya to sami we ne ng'ato ibedo ne ni wuon for your own benefit we kendo mondo igole chunyi to Nyasaye mondo ilame Nyasaye matut ahinya nitie moko madwaro lamo matut nyaka giriyo kech en lamo matut nyaka giriyo kech nikech samoro samoro kama utiye to nyaka irom gi ng'ano mana kaka mama wacho kanyo nyaka girom nikech gitiyo koro pare to inyapo kihinyo ng'ato jati nyalo idhi mipo kihinyo ng'ato to Nyasaye mondo konyo koro mage makoro nyaka walam matut kendo Nyasaye mondo konywa mondo wawe gigo mabende kelonwa pek mathoth e chunywa kendo gik mapekgo kosekelonwa e chunywa to wapoka nyaka joma nie tokwa kata nyithindwa samoro kodi ting'o nyaka famili ni te inywande giri ni ineno koro nikech ng'ane ochwanya ben kikitem ni loso gi ng'ane kech in osiepa koro en gima koro oting'o jite but iweyo to Nyasaye konyowa mondo another thing kata kakoro watieko kakoro watieko forgiveness bende is a process yes so don't rush it allow yourself to take time because from experience time makes it easy yes okenyal chwanya kawuono to ang'ono ni kiny ni koro kiny dwa mani wachak chat kaka nyo wachat idwa gona simu kaka nyo chigocho na digochne jo nyaka okata yigni wewe mondi mia time so time also makes it easy for you to forgive kaka ndalo medo dhi kaka chunyi medo lendo yani nitiere jomoko bende nochwanya 2023 nang'wono negi this year amen mana higani mago simu after kia higni so it also takes time nyoko na sikuna ani gochne ng'ane koni tera mos an manochwanya I will call ang'e ni chunya ber chunya okracha bro gocho but not now kanya winjo ka koro chunya oselendo mabedo hedi Quran maka usimagaga kenda kendo be weche go be koro kadoge wadhi mbele kuro so aneno ka it's one of the things manenika to promedo lose time makes it easy kata producer owacho momi ineno ka kata joma nie e keny iyudo ka nitie samoro ma ji ochwanyore to iwinjo kiwacho ni wayane awuogi adhi agine adhi ariera matin kiche kariera 1 hour 2 hours moro kaduogo tabro duogo ka ase calm down koro wanyalo wuoyo anyalo weni jomoko ma extreme nyalo wacho ni dhi dalau ibed dweche 2 kata dwe moro achiel ka chunywa osenedo to wabro romo mago extremists to Nyasaye mondo konywa tienda ni in short time heals manadier producer wacho ni ni tim kom mano higni mang'eny producer Nyasaye mondo konyi wacho nang'o tuo 7 kasani pok ong'wono to pod owacho ni in the next 4 years kodhi ng'wono nigi igni 20 yawa mano to ng'eny tayo ni gino ok maikwe producer gino kik bedi maikwe nikech ko maikwe ama nitie gik moko mohinye ngimani to koro gola producer tema nikech samoro nyalo we ni ok iwe ne ng'ano to in makoro kaka wawacho to en the same thing mwawacho in makoro gino yinyi kipare samine nikech aneno ka one of the things mabeni wawuoye ka ni does forgiveness kata forgiving someone bring you peace yani samiweyo ne ng'ato the truth of the matter is ni omi kwe kabisa kata koro delete from your life kata koro kurelate kaka ne urelate but the moment ming'wono ne kata mubedo piny muwuoyo kani bisa experience ne unu gi wach gi ng'ato to the moment mubedo piny muwuoyo mikoni onge wach aweni iwinjo nyaka gino it brings you peace kabisa ogolo pressure moro kena paro ni nitiere feedback moro mane ng'ato be owacho ka about the same thing ilongo ni Collins si kaka nitiere Machakos wacho ni ng'wono mar adiera ber nikech oketo chuny jang'wono thuolo
kendo iwinjo ka chunyi bedo mayot Amen. bang' ng'uono ne ng'ato. Amen. Walam Nyasaye. Wagoni erokamano Nyasaye kuom odiochieng' ma kawuono. Erokamano nikech thuolo mabende in mane loso mondo wabed kod twak machalo kod ma. In emi chano wach ni Nyasaye. Wang'eyo ni in kod chenro maber ne ngima wa Nyasaye. Kata ka wasetwak, waseloso, wagoyo mbaka odiochieng' ma kawuono e wach mar ng'uono. Nyasaye wang'eyo ni in iweyonwa richowa mago mwasetimo duto te mok ni kare. Iweyonwa kinde ka kinde Nyasaye. Wan bende konywa kaka dhano Nyasaye. Kaka isekelo wach ni odiochieng' ma kawuono e kindwa Nyasaye. Mapek ma bende wating'o ne jogo makata ok oyudo thuolo mar loso kod odiochieng' ma kawuono to kama gintiere giwacho ni an pod ating'o gima chalo kama to gima ting'o ni pod hinya kendo medo kelo na midhiero mathoth Nyasaye. Irome kodwa ng'ato ka ng'ato, rome kodwa Nyasaye, rome kodwa odiochieng' ni kichango chunje wa Nyasaye, mago ma bende hinyo wa Nyasaye changwa, mago mosekelonwa tuoche Nyasaye changwa. Itimnwa ng'wono mari, konywa mondo wawe mago osetimnwa mok ni kare. Ikonywa kendo mondo ichangwa kuom lit ma bende samoro pod wawinjo. Ichangwa kendo mondo ikonywa Nyasaye kinde duto te. Imedwa paro matut ahinya mondo wang'e kaka onego watim e kinde ma bende wakale midhiero machalo kod ma. Nyingi mondo iduong' kinde duto te. Wagoni erokamano ne weche duto te kata kwa dhi nyime kod chenro. Wakwayo mondo mi med telonwa. Walamo magi duto te nyingi Yesu Kristo ma jawar. Amen. Amen. Erokamano. Kendo aparo ni wapuonjore, wajiwore kata wan ma wantiere kan wajiwore mathoth ahinya. Ngima wa mondo lokre kokalo kuom weche mabeyo ma bende wapuonjore odiochieng' kod odiochieng'. Wakaw yueyo matin ka waduogo kod jawer ma bende wabro pako godo Nyasaye. Kik isud mabor, chenro pod